Winj kaka wacho gik, ogik, the end. Gik, ogik, the end. Chan, chano, well. Chan, chano, well. Chiewo, offering, offering. Tich, work. Okumba, shoulder. Mich, gift. Ogombo, ogombo, gombo, desire. Gik, ogik, the end. Mano mana diera. Chano, chano. Chan, chano. Will. Chiewo, offering. Chiewo, offering. Teach, work. Okumba, shoulder. Mich, gift. Ogombo, gombo. Ogombo, desire. Mano kaka gichan. For the Loma Uganda uno chana. Gik, ogik, the end of the road. Ogik kanyo. Gik. Chano, chano, chan, kata chano. Chan, kata chano. Chano mean agoni ranging. Chano. Achano gi, apango gi. Well. Chiewo. Chiewo ni waking up. Chiwo. Offering, chiwo. Imiyoji, chiwo. Chiwo, imiyoji, chiwo. Teach. Itiyo, teach, work. Okumba na ango okumba majigengo vita. Shoulder, you protect. Mich, imiyoji. Gombo, kata ogombo, kata gombo. Desire, ani iero, katidwa ero. Iero katu eri. Mano kaka chalo dholuo mar Kenya. Dholuo mar Uganda wache mari, Tanzania wache mari, Congo wache mari, Ethiopia wache mari, Southern Sudan wache mari. Mondo winj kaka chalo. Mailu